Mantie kama duong' e Kenya Power ka en wach mar monopoly. Nitiere joma nyiedho Kenya Power. Kabisa. Koro mano en dech ng'ato. Koro jok manie dero gi en chain nikech nitiere kaka jogi nyiedho to nitie kuma chagni ma ginyiedhe nitiere kaka nitie kuma odhi mogikie. Koro emomiyo gima duong' ma ipenjori ni to ang'o momiyo wach mar monopoly ni nie Kenya Power ka. Yo ma wach ok an jalony e weche mag teko mag stima to be ok ochuno ni nyaka abed jalony nikech achulo stima. Mano e gima duong'. Mana kaka jo Kenya moko chulo. Gima pek en ni as long as ni Kenya Power pod enjoy monopoly, gini biro bedo kaka entie nikech nitiere jok mayudo profit. E seche ma Senior J wuoyo, aamua mondo mi anyiew Token. Token mar 100 to mae kaka gini nitie. Kinyiewo token mar siling 100 tibiro yudo kanyo omiya 3.79 units. Kosemiya 3.79 units, pesa matiyo godo makoro dhi na e token direct en siling 47. 53 ne dhi kanye? 53 ni ok odonjo e weche mag sitima. Mano iwinjo kumodhiye ikona kae ni siling 11.99 mano dhi e VAT. Mano siling Siling 12. 11 masechulo VAT. An sani asechulo osuru Osuru atieko isetieko. sani. Mano mag VAT. Siling 12. Chieth bed gi receipt. Haya, asetieko. 27 te dhi ne forex gindiko kan 27.2 forex exchange. Mano kaka iloko Dola. pesa nikech ing'e ni stima ni ok nyiewe gi pesa ma Kenya ka, inyiewe gi dola. Okay. Tilose Kenya ka pesa Tinyewe gi machule dola. godo bende achule go ka. Koro kama gini dhi ma giloke moduogie siling 27 te mamiyo jogo just for changing Forex. dollar. Aya. Kaeto gichak gikaw kuoma siling 7.3 siling 7.3 mano giwacho ni forex exchange. Inflation adjustment. Yes. Inflation adjustment Kaeto mar ma- Ipra ochamo kuoma 0.11 WRA charge Mano Water 0.04 Resource Authority. Kaeto rep nitie moro kani rep charge ochako chama siling 2. Electrification, Mar aya, inflation adjustment ochama 3.2. Koro ipenjori ni gigi te gi pesa modhi mago kinyi sani achulo siling 53. An kagolo micha achiel to 53 mamiyo jogi. Juma mokalo cha nanyiewo token mar siling 1000 ne business na. To miya 38 units. Koro king'iyo kanyo tibiro yudo ka pesa mo manyiewo kanyo en siling 400, chiegni 400, 600 mano madhi e gik mok kony. To gigi kinono gi to mondo mi gibed malo kanyo, nitiere ng'at matimo ang'owa? Mogo kwan. Nitiere ng'at mogo kwan. Nikech nitiere shareholders ka e ma gin kata odoko ni gigi pek to ginwang'o profit pile pile. Koro aparo ni gini duokowa mana kama wayiere gi jecha. Moi nogo ngero moro kowacho ni anguro chielore gi mo. Ata adier. Erokamano. Erokamano. Aparo ni onego we anguro ochielore gi moe mondi matin. Koro kosechielore gi moe mo wang'iye moe cha. Mamotwo. Mamotwo. Eka koro wabiro timo ang'o? To kuom sani to weuru awe anguro chielore. Biro bedo mondisore. Kata be nyoro abe nyoro nyanyiewo sitima. Nanyiewo token. To aneno kanyo ka kwan ni baga kabisa nyakwar Kojwang'. Iluongo ni inflation adjustment. Maka beni ni yoro ng'ato nonyiewo ni tiyawo kode lweny. Ya kode lweny. Gi pesa modong' to tero Ikwala kanyo. ka. Ikwala e yawa awuoro. Nyakwar